Pod oweyo jopiny kae, jomibadhi ma piny kagi. Gima nyaka otim mokwongo mane ji owacho ka chande, o detribalize central government. Iwinja? Mano nyaka o detribalize maonge ng'ama lung for dialogue for that. Mano ok odwa dialogue. Otim kende, mano otim appointments. Kidhi e migepe te meke parastatals, en mana jodhoodgi lilo moketo kanyo e. Mar ariyo, nitie polise manotiyo gi impunity ndalo ng'anyo cha, oshut jong'anyo. Ong'egi kuma gidake jo Gen Z gi ne gikelo nying gi te. Joge mokaw bende ok ong'awa ogol piny te. But ibo neno ka piny chako bedo stable. Ibo neno ka relations gi jo Kenya chako bedo ma normal. To donge iparo ni bende wadhi kanyo nikech kapod owegi ni joma no kaka nitie police moro ne ka shoot ng'ato kamae, moro ne ka shoot tear gas kuom journalist. Ng'acha pod iweye nang'o? Ki ifire Japheth Koome to piny ka iwewa rot chande. Pod onge gima itimo. Omany jogo obed fired te te nikech Koome mowuok ni ng'e ni nonge ng'anyo. Joma nonge ng'anyo ka mane otimo gino personal and individual responsibility ma police. Kik idhi ni kelo ji te a jumla. Personal and individual responsibility ma police. Mo effect. Kose effect mano e, ibo neno ka dialogue ni en gima bedo maonge odo sirikal to ngima dhi mbele. Ang'e ni wacho kanyo gi dholiech ni the buck stops with the president. Kata kamano ang'e ni jatend piny Kenya nitiere gi pressure mathoth, nitiere kama tek nikech koro chal ka gima kotimo ma jopiny pod ok mor. Ada loso kodu e yor X space modhi molos kodgi pod aa. Athi choko jotend migepe Attorney General ma pacho ka pod aa. Jatend kata mana ogai mar obila Gwetao pod aa. Pod jorowere ineno kanyo hashtag ma pod gitiyo godo en mana occupy everywhere. Ruto must go. Kata Body kamano language, body language. Body language. Body language ne ema ok kel paro kaka ji dong. Ng'eni inya wuoyo koda mikoya niya imor to kaka inyiero ang'eyo ang'eya ni ok imor kaka inyiero. Body language ne ok kel paro ma change chande. Konyalo body language gi attitude mare. I can tell you kata kiny kiny ji chako achaka tije gi normally monge ng'ama pawo wach gomo. Aya, nyakwar Mgajwang' aneno ote magi dakika en 30 tok sa 2 mar okinyi. Abiro bedo kasomo otego e kind thuolo manok. Kata kamano akawo nwaduogo kendo ka akawo yo matin to aduogo. Bedo wabiro bedo kwaloso kotenore kod chala mano mar ng'anyo ma bende ichano timo odiochieng' ma kawuono. Na asembo ni winjo ni wacho kanyo ni ohendni kethore kopogore kata mana gi ohendni. Wapar kata mana ni chenro mag somo bende rochore nikech skunde mantiere e bombe mopogore opogore ok inyal kata mana kaka janyuol kaka waseneno kaka maandamano gi tear gas samoro bare. Jonyuol ok apaka skunde mantiere e chuny bombe ginyalo kata mana tero nyithindo.